Mesa mar ohala ni chenro mar wilo apiko matiyo kod petrol kod mago matiyo gi teko sitima pod medo nyuolo paro e kind joriemb apiko. Mana kaka dino koth leronwa nengo mag apiko go kaachiel kod chenro mar wilo apiko ma joriemb apiko tiyo go sani gin moko kuom ler mapok oyudore. Joriemb apiko e boma ma Nairobi mane oyuoro e romo kod jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo ne ni kod geno ni gibiro yudo ler ewi chenro mag wilo apiko ma gitiyo go sani mag petrol kod mago matiyo kod sitima. Juma achiel bang' romono, penjo pod thoth. Gino pod chandowa. Iyudo ni most of our people gin gi loan. Koro ng'ama nigi loan biro loko gina adiera. Aya, mar ariyo penjo ma pod apenjo. Jo boxa gi ama jo Honda ama jo TVS gibiro yie ni igolo engine mahargi to iketo nwa battery koro waringo gi ginene. Doge ntiere mpaka mag ginene gi mag kampuni gi. Kao pikipiki na gi battery. Battery nani ka miye nyawadwa ni be onyalo tiye mar nyawadwa ni to kopo no nyalo tiyo kuodhi bedo malo sana mar battery nikech ng'ato biro neno ni kuliko odhi odware 80,000 konyewo go battery area time ng'ato ma nigi pikipiki mondo ogol ang'ono ogol mare cha okete mare. Moko kuom gi osetimo nonro ka penjo nengo mag apiko go e duka. Duoko ma giyudo medo gi kibaji. Nawuon nadhi apenjo kenda e showroom. Ne gikona ni pikipiki no kinyiewe in cash kichulo pesa e lwedo en siling 260. Mano kobiro gi betri achiel. To betri ne kende betri yore en 140. Manyiso ni betri no en engine mar apiko no to eo kata nyiewo engine manyien mar apiko matiyo gi mo. Pikipiki no dhi medo mana ahinya nikech katieko chulo pikipiki no kakawe loan kakawe gi betri ne ariyo. Katieko chule en 444 gi 470. Nasego kwanda kaka ng'ama dhano. Masani kidhi nyiewo pikipiki tidhi yude at a cost of 160 ama 150 cash. To macha to biro a cash of 260. Makichule loan to odhi costi like 400,000. Manyiso ni in the next 2 to 3 years pikipiki mar electronic cha odhi bedo $1 million. Ei chenro mane olanda nyasi mar Madaraka Day maigani, jo bodaboda nonego duoka apiko ma gin go ne piny owacho ka imiyo gi matiyo kod teko stima ma gibiro chulo mos chakore dwe mar 9. Ok en mana nengo mag apiko go kende makelo wich bar. Nairobi ka nigi tich mar apiko sana. Kech iyudo ni waringo kilomita 200, kilomita 300 kigo kwan kibedo piny mos. To mar electric ni iringo go 80 kilomita en osetho. Odwaro ni dhi charge. Ero no ng'iswa ni idwa kirnwa go every stage dhi bedo gi car charging. Pod wakia method mane ma gidwa tiyo go mar dhi keto chargings ginene stages. Anaja Migori agolo pikipiki ka chope dier Narok labda oko chajore maber to rumo gi e kore kanyo to gi e kind Narok kacha en Bungu mondo miangi yud charging system kanyo ama mondo mi go simo ibed rescue might cost you a lot of inyalo bedo in danger. Pikipiki mar mafuta korumo na kata sani tada dhi total Ngong Road ka adhi lengo pikipiki na dhi goye mana piny. Kase goye piny tachunge tayawo tangi takude lembo takudhe. Kase kudhe to chako wuok odhi. Mar stima ni en korumo kata ka betri orumo eiye tiyeni kaka nyalo time akia. Kata bed ni moko kuom gi ni kod paro kaka chenro no nyalo tiyo, joriemb apiko moko dagi ma umo iye gi piny. Mimi natambua ya mafuta nikiweka mafuta nikani full tank nitaenda hadi Western. Hii ya electro itanifikisha Western. Itafika hapa ya Udhiru, Palimoru, pikipiki shazima. Sasa mimi na prefer ya fuel. Odong' matin ne dweche 2 to chenro mar chako chiwo apiko matiyo kod teko stima chakore. Kata kamano weg apiko pod wacho ni pok giyudo ler moromo ewi chenro no ma piny owacho keto chako dwe mar 9 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.